Nwaduso kutende kod pith mar niang' ma samoro kao jumbe madirom 18. Lakini Dr. Orodi diwach nang'o paro mane madichiwo kotende kod mano? Paro ni gima duong' maparo ni odawa wacho maduong' kanyo en rieko. Mondo ibed japur tie gik moko ariyo ma nyaka ibedgo. Achiel en rieko, namba ariyo en teko. Rieko en ing'eyo gima onego bed ni itimo. Titime nade? Ti rieko ka be nitie kidienje ariyo. Nitie rieko mar ohala mar pur kod rieko mar tich mar pur. Koro rieko mar ohala mar pur kanyo emigoye kwano. Tipenjori ni to gima adwa timoni kaluwore gi size gi thuolo man go e lowo man go, ang'o manyalo timo kanyo? Omiyo e kinde ma higni 15 mosekalo, nitie gima waluongo ni tool mar en rieko, en gimo matin mitiyogo mondo ing'e ni to kiwango mane monego bed ni achope eka abed ja Kenya modak kaka jo Kenya. Nikech e pinje mamoko kaka Europe gi America nitie minimum income, pesa matin mogik monego bed ni ng'ato miluongo ni japur onego bedgo, monego bed ni onwang'o. Omiyo tool no ka nwatiyo kode to nowacho ni ka in japith to ka in gi dhok mag grade kaka awache sacha, ka ohala minwang'o nikech dhok grade ma itimo ni open grazing kaka mag jo Masai, tidhi nwang'o ni pesa mitiyogo e lita achiel mar chak, pesa mitiyogo eka inwang' lita achiel mar chak en open grazing en gima siling 10. Omiyo ka iuso chagno siling 32, siling 40, mano ka keto nengo mar joma ng'iewe e large quantities. Keche ka koro igoye gi nengo mar dala to mano ng'ama opidho dhok matin. Omiyo kikete ni jo KCC kata jo Brookside ema ome kuomi kata jo Yala Dairies idwa tere kuro to gidhi nyiewe gi siling 40 e lita. Omiyo kitimo open grazing siling 10 en mar ng'ama jakwath gi gik mitiyogo matin. Lita midhi nwang'o kanyo en lita 8. Kinwang'o lita 8 kuom siling 40, mano siling 320. To siling 80 dhi ang'o? Dhi tich. Koro idong' siling 240 e odiechieng'. Now, kigo mano, mondo ichop siling 1,000, nyaka ibed gi dhok 5 minimum. Mano e mbaka migoyo. Omiyo ka in gi dhok moko 2 kanyo koro in gi dhok, mano idich e diere. Kidhi gimo kaka oduma, area marwa mar Luo Nyanza, gimiluongo ni gross margin, ohala minwang'o e eka achiel kaluwore gi jo 1 acre farm, ne en gimo siling 14,000 kata nyaka siling 20,000. Ng'ama otemo kabisa manyalo nwang'o siling 30 e eka achiel. Siling 20,000, wach ni siling 20,000 kuom eka, tipidhe diriyo e higa, mano siling 40,000. 40,000 kinwang'o e higa, kidivide gi 300 days. Mani dhier kidonjo, dhier kiwuok. Ichandri kidonjo, chandri kiwuok, in gi eka achiel. Biro chuni ni ibed ga minimum of 10 to 20 acres mar oduma. Kichak wacho ni ng'ama puro gi rieko. Rieko makelo ni yuto. Omiyo nitie gimiluongo ni scale. Kaka sani koro gimiluongo ni sunflower bedo promoted in Luo Nyanza. Level may obedo promoted go is a lot of excitement, but it's an excitement in poverty. Nikech gross margin ma sunflower per acre is 18,000 to 20,000 shillings per acre. In a year, that's 40,000 shillings. Honestly, 40,000 shillings, kidwan mondo ibed kod 400,000 in a year, you need a minimum of 10 acres. Kokitiyo gi rieko mang'eyo ni gimitimo no dhi kelo niang'o to dhi konyi machal nade, to ibiro bedo ni idich kendo ji neni kidich adier to yuto minwang'o ok konyi. Omiyo ibedo ng'ano ma ladhruok no
emosebiyowa chandruok mang'eny e piny luo. Omiyo wang'iye from scale. Omiyo gik moko kaka oduma, sunflower, oganda nyaka itime scale mabiro miyi pesa. To minimum scale kaluwore gi tool is 10 acres. Kidhi gimiluongo ni high value crops, kaka wuoyo kuom niang'. Niang' nitie varieties ma sani nitie mane itemo pidho dominion farm. Ndalo ma mzungu ne en dominion farm, nochako variety mar niang' manyak dweche 10 to nyalo miye up to 70 tons per acre. Niang' no sani pidhe Bura irrigation scheme. Jogo mane ne ran kamiluongo ni Mumias, Bukatet, mane ran Mumias, ndalo Mumias ne en gi pesa, sani gin Bura. Giran program mar pidho niang' mar dweche 10. 70 tons opogore gi mwanwang'o piny luo ibiro 18 months. Niang' mipidho piny luo at gimiluongo ni small scale farming gi dich to gi dier, nikech pesa ma ginwang'o ok migi gidag livelihood ma ng'ano monego bed ni odak e middle income country.